Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo. Okinyi ma kawuono ni, Nyasaye matimo maber, Nyasaye mok lokre. Omiyo janeno, Nyasaye momiya ngima to chako miyi ngima, ochako duoga e studio ka. Omiyo kapok adhi mbele, adwani full ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga iluonga ni Bishop Agustine Omedo, aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto koro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano ne Nyasaye janeno mokete lolwe kawuono ni. Omiyo akwayi mana winjo to winjo mana matut. Omiyo kapok adhi mbele, adwani weche duto kamoro amora minena betie. Ikul wi kama intie mondo weche duto wakete lwet Jehova kapok wachako. Walamo. Erokamano Jehova Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo, kata puonj madhi puonjo mondo lok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, thuon wach ma kawuono adwa yalo wacho ni ng'at maratego omako, kata joma ratego omako. Omiyo ji mang'eny ok ong'eyo ni ratego en ng'a. Ratego en jachien. Ratego en jachien. Omiyo muma madwa somo, abiro somo kod Isaya 49, wabiro chako 24 nyaka 25. Omiyo ratego rach komako ng'ato. Kendo adana wuoye gi ng'at ma ratego omako. Awacho ni ratego en jachien. Kendo ratego rach komako ng'ato. Onyalo mako ng'ato motue matek, makati wuotho to ratego maki, makati nindo to ratego no omaki, kata chieng' rieny, kata koth chwe, kata mudho lil to ratego no omaki. To kawuono akelo jal man gi ratiro manyalo ketho teko mar ratego momako ng'ato. Iluonge ni Yesu Kristo. Nyasaye maratego ene makele studio ka, man gi ratiro, en gi teko mar ketho teko ratego momako ng'ato. Adwana wuoye gi mama moro mobedo mos, kata jaduong' moro mobedo mos, nyako, kijana, chiliel, kata nyathi skul moro mobedo mos. Mabro wacho ni Bishop, ane mawinjo ka ratego maka, ratego en jachien. Awacho no nyalo mako ng'ato, makati wuotho to maki, makati nindo to maki. Kendo nyalo maki mionge kwe. Kamara mara miwuothe ratego ni kodi. To kawuoda kelo Yesu simba. Aluonge no sipra saro suli mar okinyi. En gi ratiro, en kende, en man gi ratiro mar ketho teko ratego momako ng'ato. Omiyo adwana som kodi Isaya 49, wabiro chako kare 24. Thuon wacho niya, bende dima ng'at maratego joma osemako. Anoyo, muma wacho niya, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires ng'at ma joma kwiny otueyo. Todhi mbele kowacho niya 25. An Ruoth Nyasaye to aduoko niya, ok an Bishop Omedo. Muma penjo niya, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires ng'at ma joma kwiny otueyo. To ni an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomotue nogol kata mana kuom ng'at maratego, kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Anaked gi ji duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi. Adana wuoye gi ng'ato mabiro wacho adier ni Bishop, ane maratego maka, kendo tuya matek. Makata winjo kiyalo Injili kawuono to kabedo mos kama betie ni, ta winjo ka ane maratego maka. To kawuono ayie ni mondo Ruoth Nyasaye ogonya kuom ratego momaka. Ratego ni, jachien momako ng'ato ni, Nyasaye kende, mama wacho niya, Ruoth Nyasaye to aduoko, ok an Bishop Omedo. Ing'eni kata churi ok nyal goli kuom ratego. Kata chiegi mikendo ok nyal goli kuom ratego. Kata mwanduni ok nyal goli kuom ratego. Kata nyipindi minyuolo ok nyal goli kuom ratego. Jal manyalo goli kuom ratego en Yesu kende.
Nyasaye Maratego. Tamor ni akele studio ka. Yore ng'eny Maratego nyalo mako go ng'ato. Yore ng'eny Maratego nyalo mako ng'ato. Ratego nyalo maki gi tuo makati piedho to kichangi, mano ratego momaki mar tuo. Ratego nyalo mako ng'ato makati manyo tich to kiyudi, mano ratego momaki. Ratego nyalo maki mi iyudo tich to kethre aketha, iriembie tich bila sababu, mano ratego momako ng'ato. Wawuoye ratego yaye gokinyi sani, tamor ni Nyasaye kelo ka madwa gonyo ng'ato. Ratego no nyalo maki makati manyo nyathine yudi to kiyudi, mano ratego. Ratego no nyalo maki makati manyo kue mondo bedie ot, mano kendo kulong'ne maswete darling honey, mago no rumo, ratego golo. Wawuoye gi ng'ato mobedo mos mabiro wacho ni bishop an maratego maka. Kiwacho ratego to an kedi bedo mos kom kanyi winja. Samoro ini otanda mar midekre, samoro ine hospital kanyo, samoro bende ine magawa kata ine mitoka. Ibiro wacho ni bishop an maratego maka. Adiero nyalo maki mi imanyo dichuo makendi to ok iyudi, mano ratego. Onyalo maki ini mako ich to wuogi dweche adek, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo maki midwaro dhako mikendi to ok iyudi, unu chwanyru achwanya, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo maki mikendo to mon dhi adhiya be ok uchwanyru, mano ratego. Adiero nyalo maki mi ipango kendo to chunyi chido ga chida miwe, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo mako handi ma ine timo ohala, ichako to podha ikia gima timore, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo maki mi ipango timo ohala to ok timreni, chunyi chido go miwe, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo maki mipango gedo to ok timreni, higni maluoro, mano ratego. Tabor gi Yesu makelo ka, Nyasaye Maratego mawacho niya ni jomotue, Ruoth Nyasaye to aduoko niya jomotue nogol kata kuom ratego, kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Ibiro reso ng'ato kawuono nikech awinjo tie mar studio. Adier ratego no nyalo maki mipango golo dala to higni maluoro, mano ratego. Wawuoye ratego yaye ma Yesu kende manyalo golo. Osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo, hongo wang'e riek, jek nyadundo, en kende. Wawuoye gi ng'ato mobedo mos moyawe Lolo TV kawuono mabiro lamogo Nyasach loch. Adiero nyalo maki mipango nyuomi dhok dala to ok timreni, higni maluoro, mano ratego. Adiero nyalo maki mipango nyuomo chiegi to ok timreni, mano ratego maki. Ratego yayo tamore, onindo piny mochwado lwete. Ratego nyalo maki miyudo pesa adier itiyo to konyi, wuok e lweti miwe mana ni uyo mana kongo, mano ratego momako ng'ato. Adiero nyalo maki makati dwa ni us giri moro mondo ilogo dichni moro to ok timreni, mano ratego momaki. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Adiero nyalo mako nyathi sikul moro, chon ni riek, tini ratego maki mar fuwo, idok mana chien, ratego maki yaye. To kawuono kelo jal manyalo gonyo ng'ato kuom ratego, iluonge ni Yesu Kristo, entiere studio ka. Adier ng'ato nena ka momako gi tuo, en wich bar mosiko, lokruok onge. Samoro en tuo ka sukari kabito in, samoro en mar asma, samoro en kansa, samoro en tuo maringe chogo kata maringe remo, lokruok onge, otamore. Tamor gi Nyasaye makelo ka. Akia ni ng'ato be winjo wechena mayalo. Jal moro chieng' moro biro ira, mama moro chieng' moro biro ira, ong'isa ni bishop ane maratego maka, ni chieng' moro awinjo kiyalo ratego, to an motue kendo maka gi tuo. Asetuo, an gi tuo mar asma. Bishop osemanyo yath, an amuonyo yath pile. To sama nomanya, tasomo ne muma mondike Mathayo 15:13. Ni muma wacho niya, ni gimoro amora mane wuora mane polo ok opidho ipudho. Adier masma jachiene mano pidho. Sama nalamo ne Nyasaye, mama ni noyudo chang, instant miracle. Kata kawuono biro lamo gi ng'ato,
donge 25 wacho ni an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, okan Bishop Omedo, ni joma otue nogol kata kuom ratego, kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makeny. Ibiro yudo chang makende kawuono. Kaka yie onyalo mako ng'ato adier, omako ng'ato ka manena ka ok nyal kendi higni maluoro, samoro osenyono higni 35, oneno ka geno rumo, tino limo wede mathoth, duoko onge, adier kata ng'at mapenje nyinge onge, ng'ata ok dware, otedo kato ratego gole, ratego dagi ni okonya dagi dichuo, samoro adier nyithindo to en ga dek, ng'ato ka ng'ato gi wuongi, to ratego dagi ni okonya dagi dichuo, samoro tich to en godo, to ratego dagi ni okonyal bedo gi ng'etne. To kawuono amor gi Nyasaye makelo ka, adier beto jaber ma ji nodongero ni jaber jaola, en figure 8, ratego duoke nyaka figure 3.2, oonge kwe dho chunye. To kawuono akelo Nyasaye no ni ka, ratego momako ng'ato, Nyasaye duoko niya, ibiro gony. Chieng' moro adier nyako moro bende timona neno ni Bishop nonena ka ele lolo TV ka, ni Bishop ane maratego maka nikech nayalo ratego momako ng'ato ma Yesu kende manyalo gonyo. To ng'isa ni Bishop ane maratego nomaka, an gi nyithindo 2 dalawa, to aja higni 26, to pok atedo, koro na chogo jonyuolna, koro nogamna jaduong' ma ja higni 60. Bishop lite chunya, to ja higni 26, to jaduong' ma ja higni 60, nochuno ni mondo dhiyo nikech ratego make ni okonyal kendo, okonyal do dichuo makende. Tamor gi Nyasaye mana wacho ni beda gi yie kelo gik maonge mabedie, nikech 25 wacho ni an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, ni joma otue, joma omaki nores kuom ng'at makeny ma en ratego. Ng'ama biro wacho ni Bishop ane maratego maka, kendo kata kiwuoyo ratego to an adiera bedo mos kendo awinji Bishop ratego maka, otamo kanyal nindo otieno, omaka awuotho tawuoyo kenda ka janeko. To kawuono mor ni Nyasaye mondo gonyna ratego momaka, ibiro gony kawuono, bed gi yie. Adier ng'ato nena ka adier monyalo mako ng'ato, omako ng'ato manyo tich to ok yude, in kamoro amora midhiye na kuna kazi, ing'isi ni kuja kesho, mano ratego. Certificate to ingo adier, nyaka degree ingo, to ratego dagi ni ok inyal yudo tich. Wawe ratego ya momako ng'ato, adier ji ikawo, to ini donga ratego mar dongo maki, in ng'at makawi onge, mano ratego. Ji ndiko tich permanent, to ini dong mana casual, ratego dagi ni ok nyal ndiki permanent. Ji yudo tich to ratego ketha, mari kethore, maruchre malal. Wawe ratego momako ng'ato. Jal moro be chieng' moro biro nena, onena lolo TV ka, ong'isa ni Bishop ane maratego maka kendo otue matek, an gi certificate kendo asomo, kisunga mo madongo, tok konya, sani higni 8 ka onge tich. Ong'isa ni pata lite chunya, to sama no manya, tang'isa nene piny Nairobi ka, ang'isa nene lamo kodi jakondo bola, osibra saro no ni ka, dongo nike Jeremiah 29:11, ni Nyasaye ni kodwa gi mpango maber. Ratege motagi ni mpango ni mitimo tok timre, nikech ondikie muma 25 matindo ni an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, ni joma otue, joma omaki nores kata kuom ng'at makeny. Kawuono ibiro reso ng'ato, yie mibed godo, kawuono reso ng'ato, ng'at mawinjo ni Bishop ane ma ng'at makeny omaka, adier ratego maka, kata winje lolo TV ka kete ka omaka, okanyal nindo, okanyal wuotho, awuotho tawuoyo kenda ka janeko. To kawuono mor ni Nyasaye duoko niya, ni an Ruoth Nyasaye to aduoko kan Bishop Omedo, ni joma otue nogol kata kuom ng'at makeny, kendo joma omaki ibiro resi. Ere ng'ama wacho ni Bishop ane maratego maka, adier samoro mako ng'ato kwe ok nyal betie ot, nukedoru kweru muluongo ni mana sweet darling, mago norumo. Adier ng'ato chiemo hotel to ot to mare, adier ratego make, ng'ato ninde sitting room, ng'ato ninde bedroom, gikia gik matimore kete ngimagi, ratego makou, to nukedoru kweruru. Kawuono mor gi Nyasaye, omako mama moro ka gi lelo, olelo moko muonjre, mano ratego mar lelo momake. Adier ok onyal bedo, samoro chuore nindo nyaka oko pile,
oger to koduogo to oger kapilo matendo. Ratego make yaye ratego to kawuona mor gi Nyasaye makelo ka. Chieng' moro mama moro biro ira timo nandeno ni bicho bane maratego kane yalo to maka adier je chino dagi ni kwi ok nyal mete odwa. Chuora nindo oko pile sama no manya tang'ise ni manya ondikie muma ni gimoro mara mane wura mane polo kopidho ibiro pudhi. Tadiero ndikie muma bende sao chiko kara uchie ni nikech nonyuolwa jawar adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch no bedi elwete ne luong nyige ni jabura maono Nyasaye maratego wuoro manyaka chieng' kendo ruodhi kwe nang'ise ni ene monyalo kelo kwe odi. Sama nalamo kode Nyasaye mobedo delivered to sama noluar piny wang'e koro neno to ng'isa ni bishop aneno ka pikni ariyo moko wuok e ngimana marotenge tienda achiel ochung' ne chuo achiel ochung' ne dhako jachien odagi ni ok nyal beti. Nyasaye notimone mamani kata kawuono biro timone ng'ato mabiro wacho ni bishop ane maratego maka adiero mako ng'ato nena ka adiero mako ng'ato nena ka odagi ni ok nyal ting'o nyathi e bamne. Osemadho yath lokruok onge. Oseno dakteche mathoth gynecologist duoko onge. Adier samoro mako to wuogi dweche adek ratego golo. Ratego yaye. Ratego dagi ni ok onyal ting'o. Ta amor gi Nyasaye maduoko ka. Nongo ndikie muma. Ratego ka notamo Ana. Ana nomanjone tich Nyasaye. Doge Ana noyudo nyathi mochak ni Samuel. Kata kawuono nyalore e nying Yesu nikech Ruoth Nyasaye wacho niya Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni jomotue jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Anaked gi ji duto te makedo kodi miya res nyithindi e lwetgi nikech moko be ok biya biya. Nitiere jasigu manyalo kedo gi ng'ato mamono ng'ato yudo gima dwaro. Tiende ni ratego donjo kuome. Ratego kibineno kabiro kama jachien ok ibineno ka odonjo kuom ng'ato kaeto ng'ato chako timo time maricho mayore yore mondo timne ng'ato marach. To kawuono Ruoth Nyasaye wacho niya aduoko ni jomotue jomomaki ibiro resi. Akeni ng'ato be winje kama nitie mabiro wacho adier ni bishop awinjo tie mar Nyasaye. Adier ng'ato mowacho ni bishop ane momaka adier omako ng'ato nena ka ni ok nyal kendo opago to kethore aketha mano ratego. Adier opago to chunye chira ratego chido chunya malal mawechego ruche malal mano ratego. Adier kendo to mono weya ratego golo mano ratego. Okia gima timore kit ngimane. Kijana moro chieng' moro winja kayalo ung'isa ni bishop ane maratego maka ne en gosiepna moro manyako kendo napuonja adier ne wan kode osiep kapod en e form 3 ta nasetieko manyuolo kode nyathi mawuoyi to nokalo nyaka form 4 modhi university to kanochopo third year nyako ni noloko na paro. Aparo kaka na owacho na paro kaka ne pesa na ane mana chulo ne school fee nikech natiyo. Sama nyako ni noloko paro nikech koro yudo class mok mare. Weni koro klase oyudo jomosomo ka en koro weni oketo kando ne lich ne weni sama no wija kayalo ng'isa ni pata nadwa madho sumo dadera mondo ae peny ka to nang'ise wacha chiel ni nyako no nokonyuoli godo nyako no ne okonyuoli godo donge Nyasaye nigi ratiro mar timo maber haijalisi kata weyi dhano nyalo weyi to Nyasaye mako weyi to rach Nyasaye pod ni kodi na en kareje malamo ne simo duoko noyudo ne bang' dweche ariyo gocha ne pasa nayudo nyako moro makendo kendo asedak godo. Ang'ise ni to di madh sum metho di kori onge. Amor gi Nyasaye makelo ka. Ruoth Nyasaye duoko niya Ruoth Nyasaye to aduoko niya jomotue jomomaki nores kata kuom ng'at maratego mako. Iwinjo komaki e yo mane? Iwinjo mibet kama ibetieno iwinjo komaki e yo mane? Kama neno king'iyano kapi wang'igo kala iwacho ni bishop ane momaka iwinjo komaki e yo mane? Nikech abiro lamo kuri jakondo mola osiepna salo no nika adiero nyalo mako ng'ato mopango mondo omako odalo moro gi kong'o ni puonjo nyithindo to kong'o tamore ni ok ginyal kendo kong'o tamogi ni ok ginyal yudo tich kong'o tamogi ni ok ginyal gedo kong'o tamogi ni kata gisomo to ratego tamore ni onge mayudo tich kata achiel. Adier ratego mako gi mar kong'o yaye. Adiero mako dala moro ka mama moro ywago nyithinde jaduong' moro ywago nyithinde ong'isa ni bishop adiero wacho adier ni bishop ane maratego mar kong'o mako dalana to kawuono amor gi Nyasaye makelo ka mowacho niya Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni jomotue jomomaki nores kuom ng'at makeny ma en ratego momako ng'ato. Nyasaye dhi reso dalani kawuono ma kong'o mosesando dalani biro rumo chuth e nying Yesu.
Mor gi Nyasaye matimo maber. Adiero nyalo mako ng'ato da omako ng'ato ka onena adier opango gedo to ratego ketha adiero pango to chunye chidogo ratego chido chunye ma wach gedo no ruchre malal chop adier samoro mabati ni piny musumal ni piny mondo chak wuoth ratego tamore amor gi Nyasaye makelo ka adier samoro no chako gero ot to ratego dagi ni ok nyal rumo gimotimore okia ma pesa olale lwete ratego lalo pesa lwete ai amor gi Nyasaye makelo ka ma wacho ni an Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni joma otue joma omaki nores kata kuom ng'at makech kendo ibiro gedo e nying Yesu ibiro golo dala e nying Yesu odi biro rumo e nying Yesu onge gima tek manosetamo Nyasaye nikech Nyasaye oikore mar ketho chunye mag ratego momako ng'ato. Akia ni ng'ato winje kama nitie ma samoro ka yalo to ji wacho ne ni bishop ichalo ka gima ane minena Roho Maler maneno ng'ato adier ng'ato nena kama omako ni ok nyal nyume dhok dalagi adier opango to chwore pango to timrene nyaka nyiminene maluwe nosenyuomo dhok te en ratego dagi ketha adier opango mondo nyuom dhok otamore ratego gola amor gi Nyasaye makelo ka adier opango nyuomo chiege weche gi ruchere malar ratego dagi ni ok onyal nyuomo chiege samoro adier dhok nisenyuomo nisenyiewo mobedo madongo tindo lok pur ratego dagi ni ok nyal nyuomo chiegi amor gi Nyasaye no ka akele ka sudo ka biro timo ne ng'ato ni Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni joma otue nogol kata kuom ng'at maratego kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makech ni an aked gi ji duto te makedo kodi mi ares nyithindi e lwetgi idhi res ng'ato kawuono mabiro wacho ne bishop ane maratego kiyalo to an omaka adiero maka kendo weche miyalo dhi gi dhol chunya to kamono amor adwaro wera e lwet Nyasaye mondo Nyasaye ogonya kuom ratego momaka adiero mako and ng'ato ichako ala to pudha mano ratego dagi ni ok inyal timo samoro adier ichako maber to chunyi chido godo ratego chido chunyi miwerigo chop samoro ya hotel kata customer mabire onge ratego dagi ni ng'ama biro donje onge kata chiel samoro in gi hardware samoro in gi duka kata ng'at manyiewi onge gik moko kethore maruchre malal chop ratego tagore ni ok nyal ratego golo customers kabiro madhi marum chop in ionge customers to king'iyo jobathi to gen gidhi maber ratego tamore yayi to an Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni joma otue joma omaki nores kata kuom ng'at makeny kawuono nares nyithindi e lwetgi kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho ni bishop ane mawinjo karatego maka adier samoro mako nyathi sikul moro nenda ka odagi ni chon noriek tinde ratego duoke mana chien mar fuo make adier samoro ne college ratego dagi ni ok onyal fee ok nyal ure mosomgo modhigo mbele moyudgo certificate ratego tamore adier mako ng'ato mako nyathi sikul moro ka gi tuo moro odagi ni kidhi e sikul to tuo goyi to kiduogo dala to ina sawa mano ratego dagi ni ok nyal somo amor gi duoko mar Nyasaye ma wacho ni Ruoth Nyasaye to aduoko niya ni joma otue joma omaki ibiro reso kawuono kendo Nyasaye biro miyi rieko ibiro somo nyaka university iwinjo kang'o matek matamo Nyasaye akelo jakondo mole studio ka mabiro lamo go ng'ato adwaro somo kodi muma mar ariyo abiro lamo kodi Nyasaye kaka Roho Nyasaye ochiko asomo kodi Isaya 61 wabiro chako kara chiele wang'e ndiko mar Nyasaye wacho niya ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ne joma odhier Oseora e studio ka Oseora mondo akue chuny jogo duto maneno masira bende mondo ahul ne joma omaki ni koro gin thuolo kendo ahul ne joma otue ni koro ogonygi wawuoyo gi ng'at midwa gony sani ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma oseyiera mowira emomiyo kela studio ka mondo aland wach maber ne joma odhier Oseora mondo akue chuny jogo maneno masira kendo ahul ne joma otue ni koro ogonygi kendo ahul ne joma omaki ahul ne joma otue joma omaki ni koro gin thuolo kendo ahul ne joma otue ni koro ogonygi. Ere ng'at ma wacho ni bishop ane maratego maka
ane maratego notweya ta winjo ka Isaya no wuo ni koro igonya adiri dwa gony ng'ato joma omako joma ratego no omako adiri mabiro wacho ni bishop ane momaka adier no omaka gi tuo to kawuono winjo kidwa gonya no omaka ni okanya yudo tich to kawuono winjo kidwa gonya no omaka ni okanya yudo nyathi to kawuono winjo kidwa gonya no tama ni oknyal kenda to kawuono winjo kidwa gonya no tama ni okanyal kendo to kawuono winjo kidwa gonya no tama ni okanyal nyuomo chiega to kawuono winjo kidwa gonya no tama ni okanyal nyuomo dhok dalawa to kawuono winjo kidwa gonya no tama ni okong'o ok nyal rume dala kawuono winjo kidwa gonya to tama nyako hala to kawuono winjo kidwa gonya tama nyaka rieko mar skul to kawuono winjo kidwa gonya herego moikore mane wacho ni bishop ane maratego maka adiero maka kendo maka okanyal bedo gi kwe okanyal tieno awuotho tawuoyo kenda ka janeko tamor gi Nyasaye makelo ka mi Isaya no wacho niya ni bende oseora ka momiyo ora ka mondo akwe chuny jogo maneno masira jal maneno masira ma masiro mako adieri go tiki je ka mibetie no iwacho na dieni bishop ane maratego no maka to kawuono idwa gonya kendo wacho niya bende mondo ahul ne joma omaki ni koro gin thuolo idwa gonyi sani mibed thuolo aeto dhi mbele kowacho niya bende ahul ne joma otue ni koro konygi idwa gony ng'ato kendo awinjo Roho Maler kidwa gony ng'ato ma wacho ni bishop ane maratego no maka adier ratego no tweya ng'at makwinyo maka to kawuono amor gi Nyasaye ma winjo ni ene monyalo gonyo ng'ato ok nyal gonyo chuori ok nyal gonyoni chiegi ok nyal gonyoni wedeni ok nyal gonyoni nyathini minyuolo ok nyal gonyoni Yesu Kristo en kende man gi ratiro mar gonyo adwa ni lam gi ng'ato akia ni ne piny mane akia ni bet kanye kata in Mombasa kanyo kata in piny Kisumo kata in Nyakach kanyo kata in Homa Bay kata in Kendu Bay kata in Nakuru kata in Mount Elgon kata in Nairobi kata in Kano kanyo kata in Ayweyo iwinja akia ni in kanye adwa ni weya ne gima timo kinyalo mako TV maki kinyalo go chonge penye tego mondo alam kodi Nyasaye tok Injili ni idhi timo neno mak TV wala mo Nyasaye go chongi piny jal moro no winja ka yale piny Mombasa sama na yale gokinyi kama omero sama no winjo karatego make owacho na mako TV adwa kawo yie mondo gonya kuom ratego no kawo yie ma Nyasaye no timone gima dwaro wala mo Nyasaye agoni yero kamano Nyasaye loch wuoro maler Nyasaye manigi teko Nyasaye kawo mama ni akete lweti kawo jaduong' ni akete lweti mobedo ng'ia sane ni akete lweti mama mobedo ka ng'ia sane ni akete lweti nyathi sikul ni chiliel ni kijana ni nyako ma ng'ia sane ni akete lweti Nyasaye loch ne kaka piwange go kala kala ne okonido tieno japuonj ta winjo ke mo ne joma awache ne joma otue ni koro gonygi gonye Nyasaye loch miye kwe kendo miye gima twaro alamo kan gi yie ni satimone e nying Yesu majawan bed gi yie kendo wachna mina idhi timo neno an gi yie kendo awinje studio ka Nyasaye timo ne ng'ato akia ni ne piny mane Roho Maler nyisa no timo ne ng'ato bed gi yie Nyasaye osetelo omiyo kapok atieko mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustin Omedo maja Kisumu County haigo ngilungo diko gony buto korogonda school ajal mowar kendo mopong kod teko mar Maler kanisa na maleme ilungo ni House of Hope and Redemption International Church Nairobi ka wayudore e gweng mar Babadogo Primary School kanyo mawane gi all matuong ji osebiro moyudo miracles ka ine chuny town ni kaw number 25 to lori mwicho tamina tigoro namba na mabiro weyo nini kapok awe namba ago iro kamano ne director malolo TV Samo Chola Nyasaye mudo gwedhi momiyo wayalo Injili ka kendo ji yudo konyruok niko kelo Nyasaye mudo gwedhi ka mibetie nyaka director mar kamera na makawun Nyasaye mudo gwedhi ololot nyaka pastors bishop apostles mayando Injili ka Nyasaye mudo wiru kendo umu gi ng'wono ne matuong namba na mar simo en 0726 843941 anwoyo 0726 843941 namba na machielo mar Airtel minyalo yudago en 0750 383499 0750 383499 kao kamano to watule e sach Nyasaye shalom.